Oimore nyakora mugajuang harwakini machiegni e chendo ni maro Oimore. Chendo maro Oimore nyakora mugichakore sani wan gi weche manyien madhi kawo chiegni saa achiel mangima kawa mi mago mwachoko ni odiochieng' mangima mawuok e gwenge mopogore opogore. Kore okora kasiasa nyakora mugajuang kama odiochieng' makawuono ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga owacho ni ok giyango tend William Ruto kaka jatend piny Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto bende koro wacho ni ngang' ok obiye mondo mosruok obed e kinde gi Raila Odinga ma idendo ni handshake. Bende wamedo luwo ni machiegni anyamago mag somo nyakora mugajuang ka bende nyalo paro ni nyithi skul odok e skul odiochieng' makawuono mago to gima thoth ikoni otieno makawuono to mokwongo wang'e thuond weche. We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya. We cannot and will not recognize the Kenya Kwanza regime, and we consider the Kenya Kwanza government illegitimate. Riwruok mar Azimio la Umoja omako chung' ni ok giyango loch mar William Ruto kaka jatend Kenya kendo gidwaro ni ogwe tao ka yiero ma okalo bende gidwaro ni timne nonro. Hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Jatend Kenya William Ruto sayo Azimio la Umoja ma wacho ni temo sundo mosruok gi sirikal ka Ruto dagi mumo ye piny ni ngang' handshake onge. Ikiwa rais ametoa neno lake akasema pesa zingie, kwa nini treasury anatunandwa hawa ambao tunasema siku moja tutaamka asubuhi tuje tuwa impeach? Jod bura orocho romo margi ma obagi Mombasa ka ging'ure wi deko mar omenda mag CDF. Machiegni nyakora mugajuang erokamano kuom kawo thuolo kendo bedo kodwa chendo ni maro Oimore. Nyinga Lydia Okeyo. Nyinga en George Bati jaloko mar iluongo ni Belinda Dhiambo. Inyalo tudori kodwa e namba 360 Facebook marwa en RAMOGITV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle @RAMOGITV KE. Wachako kod mago mag siasa nyakora mugajuang kama kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance olando ni ok gibiyango sirikand William Ruto ka ne gidhi nyime kod kwedo duoko mar yiero ma jatend piny ombulu madwe mar 8 higa mokalo. Ka otelengi kod ogai mar Raila Odinga, kwethno bende ne ochiwo dwaro mar mondo tim nonro matut ne duol matayo weche mag yiero pacho ka IEBC ka giwacho ni lipot manyocha ne owuok ni nitiere rochni e yiero no ok nyalwe ma ok timne nonro. Dwaro makamago nyakora mugajuang kendo koro kelo liet mar siasa e pacho ka jo Azimio chiko bagorombe mage wacho ni biro bedo mag nyayo demokrasia e pacho ka. Walter Nyambaga ne ni alap ma Kamkunji kendo koro miwa lipodno kaka ne weche chalo. Bang'yo nolo alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport e kama ne oromne kod jodito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance mokelo kanyakla mane en jalupne yiero mokalo Martha Karua, jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka, jagoro mar Jubilee Jeremiah Kione, Wycliffe Oparanya, Eugene Wamalwa kind jodito mamoko. Odinga omako apaya ma Mombasa Road e dier boma ma Nairobi e chiro mag Gikomba kendo pilore alap ma Kamkunji. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga gikone to nogolo duonde e ka osingo ni kaka kweth ok gibi yango loch mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya. We cannot and will not recognize the Kenya Kwanza regime, and we consider the Kenya Kwanza government illegitimate. Hatuwezi kaa kimya nchi yetu ikiharibiwa na wale wamenyakua mamlaka wawe wanatoa matusi kwa wananchi na viongozi kila siku. Azimio bende ogolo duondgi ni mondo tim nonro matut ne duol mar IEBC bang' jago oporo pilo kwan moko manyiso ni Odinga noyombe yiero maduong' mokalo. Kata kamano jakomne machon Wafula Chebukati nolando duoko mopogore. 3. We demand that the entire infrastructure and the records of the 2022 elections at the IEBC be made public and be audited by an impartial body. A forensic audit of the IEBC results and servers is non-negotiable. Nchi yoyote haiwezi kuwa na amani ikiwa hakuna haki. There can be no peace without justice.
matimore mana seche machuok bang' Ruto keto koke chik manyien madhi tayo yiero mag komisonas manyien mag IEBC. Odinga gi Lange oumo gi piny jodito mag duolno ok nyal mana yier kod jatend piny kende. We demand that any attempts to reconstitute the IEBC single-handedly by Mr. Ruto cease forthwith, so that Kenyans themselves can reconstitute the body after full and fair deliberations. Kautwa kod era mage Kamkunji, Odinga bende owuok tung' musuo kod jatend piny kanyakla kod jalup ne Rigathi Gachagua, mose bedo ka wacho ni jatend Azimio dwaro lemo e sirkal mar Kenya Kwanza. Eka Odinga to omedo ni en kod lony mararia mar siasa ma Gachagua ok nyal pim kode, kendo medo ni ok onyal riwore kod sirkal mane ok oyier kod jopiny. Wameitisha mimi ati hao jamani, watu ambao wanapenda mambo ya kufanya maandamano, ati wanataka handshake, sijui nini. Nasema hapa leo sitaki mambo ya handshake. Nakuta kuna handshake hapo. Ewi weche manyocha wach kod Ruto ni nitiere malingling mane chan lalgo kod jatend IEBC mose dhi ywe Wafula Chebukati kapok olando duoko mar yiero mokalo. Odinga ne owacho ni gin weche ma ng'ata ng'ata man kod lero winjore ondik dhoge ka okwachki. Rais wa Kenya alikuwa anafaa kuwa Chebukati, kitu gani ingemzua yeye? Kuna kitu ingemzua yeye? Kuna kitu ingemzua yeye? Sasa alikuwa mjeshi mkuu. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelne kod Oimore Amolo Odinga koni gibiro dhi nyime kod chenro mar gwelo pacho oganda e rombe mago ma iluongo ni public baraza. Lela koni gin kod romo makende tarik 29 dweni Jakaranda mar kawo pacho oganda kendo nyiso gi lai makare magidhi luwo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kapod wakete mana kawanya koramga juang tukagilose wiro mo Kamkunji jatend piny Kenya William Ruto kod jalup ne Rigathi Gachagua onyono tiend gi piny ni rombe mag Raila Amolo Odinga gi Lange chano bago gin mana yore mag temo chuno gi kod mosruok mar siasa midendo ni handshake. Etwak mani gigolo e gwenge mag Gatundu South County ma Kiambu. Ruto gi Gachagua bende owacho ni duoko mar yiero ma higa mokalo ne olando huyanga ma onge to mora mora. Kama kaka ne gilose kinde nyasi mar ik Pauline Nyokabi Kuria ma en nyamin jatend migao mar ohala Moses Kuria. E par loch mar jatend piny Nairobi, jatend piny William Ruto ne obedo gi romo madundo gi jood bura mag Jubilee mawuok masawa mar Kenya mane ochung' motegno e siro Raila Odinga kendo goyo debe ne riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya kinde yiero mokalo koting'o Sabina Chege kod Kanini Kega e kind mamoko. Romo manenore ka mar manyo rot kendo lombo moko kuom jokanyo mag duond bura mar Jubilee mondo sire lwedo. Bang' romono jatend piny William Ruto ne odhi e gwenge mag Gatundu South County ma Kiambu e iko mar nyamin jatend migao mar ohala Moses Kuria kama oramo e muumo ye piny Nengang ok obi yie timo mosruok ma idendo ni handshake gi ogai mar Azimio Raila Odinga. Hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Na msituambie ya kwamba ati hamutaki handshake. We can see you, si tunawajua. Ewi weche ma osebed kiwacho kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya ni jakom mar IEBC Wafula Chebukati kod commissioners mamoko ariyo ne ochocho yiero ma okalo kendo nyayo kuo mar ombulu. Ruto wacho ni yiero ne otime yo mauyanga kendo ng'ata ng'ata madwaro ng'eyo duoko mar ombulu mar jatend piny nyalo dhi mbui mar IEBC. Nimesikia wakisema ati wanataka saba ifunguliwe. Sijui wanaishi nchi gani. Chebukati na IEBC walifungua saba zamani. Form 34A kutoka every polling station iko kwa portal. Form 34P iko kwa portal. Form 34C iko kwa portal. Hii saba wanasema kuuliza ifunguliwe ni saba gani? Kinde ikono, Ruto kod jalup ne Rigathi Gachagua ne owuok tung' mosuo kod romo ma ibago kod jodito mag Azimio kotelnegi kod ogai margi Raila Odinga. Romo magi wacho ni geto rocho kwe mapachoka. Unajua hii mzee ametuumiza. Tangu zamani akiingia pahali anaharibu. Aliingia kwa serikali ya Moi, aliharibu hakuharibu. Akaingia kwa Kibaki, aliharibu hakuharibu. Akaingia Uhuru, aliharibu hakuharibu. Sasa ati analete fujo
ndio wanaongea pale, nimetumiwa message ati anataka ati aingie kwa hii serikali ya huyu rais wetu. Si rais wako hapa. Mungetaka tumkaribishe ama aende akiendaga? Hatuwezi kukubali muharibu uchumi wa Kenya. Hatuwezi kukubali muharibu biashara ya Wakenya, na hamuwezi kujipanga na mambo yenu ya ubinafsi ati ndio mupate kwa kutupangia mambo ya maandamano. That will not happen. You're wasting your time. E kinde maliet mag siasa motenore kod duoko mar ombulu mokalo pod medo tedore e kind piny owacho kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya. Jatend piny William Ruto osingo ni piny owacho mare oikore mar keto maino e neno ni gichopo singo mag loko ngima oganda jo Kenya mane giketo e kinde mag kampen motelo ne yiero maduong' mokalo. Kapod wang'eyo mago mag siasa nyakoro mga juang wang'eyo mago motenre kod yiero mokalo. Commissioners mag IBC Boya Molu kod Ngire Abdi Gulie pod ok oramo ni sirikand Uhuru Kenyatta notemo chuno gi rocho duoko mar yiero mar higa mokalo. Kane idayo dhoge gi aput mar nono kata manono mane en commissioner mabende ne obalo Irene Masit, Molu kod Gulie ne wacho ni jodito mag arita kwe ne omonjo gi kar lando duoko ma Bomas of Kenya ka gidwaro ni olando gai mar Azimio Raila Odinga kaka jatend piny. Aput matimo nonro ewi commissioners ang'wen mag IEBC mano obalo gi duoko mar ombulu ma jatend piny Kenya no dhi mbele gi nonro margi bang' ka oyweyo dwe mar 12 higa mokalo. Commissioners ariyo machon mag IEBC Professor Abdi Gulie kod Boya Molu no chope mbele apudno kaka joneno e bura manodonjnego Commissioner Irene Masit bang' ka no obalo gi duoko ma jatend piny Kenya kanyakla gi commissioners mamoko adek. What was Commissioner Irene Masit's position? Yes, she was part of the four who have supported the NSAC position. Myself and Commissioner Gulie dissented and the chairman. And then after they left, after the NSAC team left, the CEO came in with the result and gave each one of us a copy. And then a debate took place where 4 colleagues, Commissioner Irene being one of them, said that we need to moderate the result in line with NSAC demands. Commissioners goramo ni jodito moke piny owacho mokalo notemo chuno gi lando Raila Odinga kaka jatend piny Kenya kata loko kwano mbulugo mondo mi jo Kenya odogi yiero no. Reasons for the visitation and that they are if we declare that the results to go in one way, as he explained, which was in favor of William Ruto, that the country was going to ban. Fundamental questions as Azimio is asking. IEBC is a constitutional office that will not be given any directions from anybody. One Chebukati confirms that he was called and he allowed a meeting to proceed. One, a meeting of those free senior elder citizens, and another meeting of members of the National Security Council. Nowhere in the IEBC Act, nowhere in the Constitution, such improper contact is imagined. Okil Donald Kipkorir mochung ne Commissioner Irene Masit noda do Commissioner machon Abdi Gulie ko penjo moko matut kotenre kod gigo manotimore seche mane lando duoko go penjo amoko no bago Gulie duoko. You told us that 3 a.m. in the morning there were no results. At 4 o'clock there were no results. But you're accusing my client and the other 4 commissioners, the Chirera 4, that at 3 a.m. in the morning they want to moderate results. That at 4 a.m. they want to certain results to be declared. You're the team leader in charge of this entire exclusive. The results were brought at 4:20. And here you are excitedly telling us that they wanted to moderate results. What results were they trying to moderate when there are no results? How do you moderate nothing? What I told you and what I'm saying is that the 4 commissioners agreed with individuals who came with intentions for us to vary the result. And by agreeing with them, they probably knew what we didn't know.
in terms of results. Igeno ni jakom machon mar IBC Wafula Chebukati dichopie mbele Pudno tijariyo kama wabiro wacho makakore ewi commissioners mano obalo gi duoko mar ombulu ma jatend piny Kenya no. Apudno nochuogi gi jatend piny Kenya William Ruto tarik 2 dwe mar 12 higa mokalo matimo nonro ewi commissioners 4 mano obalo gi duoko maduol matayo yiere pachoka IBC. Kowere kod ma otenre gi weche mag duoko mar ombulu e yiero ma okalo korwangi mag dongruok kuonde chung od bura. Romo mar tiego jood bura mane obagi Mombasa kawuono tore bang' jood bura kwedo romono kendo ka giseyo piny owacho kuom rem ma ok ochopo singo mar chwalo negi omuom ma itiyo godo dongruok mag kuonde chung od bura ma idendo ni CDF. Gikoni jatend migawo mar omenda nosingo negi ni piny owacho ne dhi chwalo negi shillings bilion 2 e aguch CDF juma ka juma, singo manochopi mana ma juma achiel kende e thuolo mar jumbe 5 mosekalo. Joja oko ni kod ler mathoth kowuok Mombasa. Moheo jo od bura 300 ne joyuro e romo mane obagi e kaunti ma Mombasa mane geto chiwo negi tiegruok ewi chenro mag telo to kod dongruok e ute bura mag tele. To kane pok romono ochakore ayanga, moko kuom jo od bura ne oramo ne gidwaro ler ewi gino momiyo migawo mar omuom oserem chopo singo mar chwalo negi omenda e aguch omuom mar NGCDF nyaka e kinde ni ma koro jopuonjre ne oyawo sikul ayanga. Thank you. To also send and make sure that that is and how much is being given to us the speaker. Then you are one of us the speaker. We are talking. This meeting should not continue until Njoroge is here. Bang'e to naging'ado mar ng'anyo ne romo makamano kendo giduto gibotore magiwuok oko ni mar jatend migawo mar omenda mane nyalo duoko penjono ne onge e romono. En wich kuot ka wan wabedo wan Mombasa to nyithindo ok nyal dhi skul nikech pesa ok omiwa. Pesa mokelwa go kagi to karwa kure mok miwa pesa mondo nyithindo som. Mai mowango iwa momiyo wacho ni bura ni okwabedie. Okwadwar anything to do with the meeting marwa bunge kiani keto wa class nwa som to nyithindo ne dala iyo hakuna. Step 2 wadware no bika kiny onyiswa gimomiyo pesa onge gi skamo kete pesa no. Wananchi wanaona kama sisi labda hatufai, hawajui kama pesa haijatolewa. Na ukiangalia sehemu kama Lamu Mashariki education iko kwa ICU. Hatuwezi tukaendelea kama viongozi kwamba tunajivinjari hapa wiki 2 tukikaa kwenye hoteli la kifahari hapa ili hali watoto wetu wamebaki nyumbani. Gikoni en ratiro margi yudo pesa no ni mar ne osingnegi kabende gikoni biro chuno gi chwalo twak e od bura mar golo jatend migawo mar omenda e apis ko biro rem chopo singo no. Wan wadwaro pesa koda gin kode ok gin kode mano ok tijwa nikech wago osuri. Anelo kwa go suri so kata inoge go suri to kwa go suri to kanto kora ni pesa onge odhi kanye kende ne CS mar treasury oko deserve bed office no kaka wabunge wanyalo initiate mondo mi wagoli office oko odhiyo nikech ok inyal promise gima ok inyal deliver mano you don't know your work. Itabidi tutoe motion pale bunge ya kuweza kumuondoa huyo CS treasury kwa sababu hiyo pesa haijawahi fanyika kwa historia ya Kenya ya kwamba wanafunzi wanarudi shule na hakuna pesa. Wa milioni 5 haitoshi kulipa basari ya watoto. Vile mashule watoto wa junior secondary hatuna madarasa. Na tunasema ikiwezekana hata ile fedha inatumika hapa inaweza pia ikawekwa kwa watoto na tunaweza tukasoma hata kikao kama hiki online. The money we are spending in millions in terms of this retreat should have been challenged appropriate to the school fees and to the bursary. It's a very big problem among your bursary. Komachielo, jotelogo ne oweyo badgi piny ne jotend sikunde mondo mi ohore matin kendo kik chak riembo jopuonjre maonge school fees ka gikone gi manyo yore mamoko mag neno ne giyudo omuom mag NGCDF. Ta medo kwayo bende ni jopuonj ma dhi receive nyithindogi. Please kikuriam nyithindogi sani. Nikech kuriambo gidhi kanye kata fea jonyuol gi onge go magidoko. Ka gimbe gichagi riembo nyithindo ni nyithindo be gigolo kucho to wambende waringo wuok kucho mano biro kelo chaos. Ile pesa ambayo tumetumiwa milioni 5 haitoshi kulipa basari ya watoto. Daher appeal ne jonyuol gi nyithindo kata yudo mna A kata B the local schools. Keche wan bende dwadwa ni nyithindwa odong dhiwa kacho ting dhiwa scores malo. Bang' jo od bura gi ng'anyo kaluwore gi onge mar omuom mag CDF, jo od bura gi koro kwayo jopuonje sikunde mondo mi kik riemb nyithindo kapod girango chenro mag yudo school fees.
George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kapod wang'eyo mago mag somo nyakoro mgajiwang' wuoth madok e skunde mag primar kod sekondar ma pacho ka ochakore ayango odiochieng' ma kawuono bang' rusa ma dweche 2. Moko kuom geche ma kinde mokalo osebedo ka ywak negi kuom medo nengo mag nyamburko ne jopuonjre chal ka gima wang'ni to go bargi piny ewi wachno. Jafwambo mar Joitho Mondi nitiere kod ler mar wachno. Gikone to koro jopuonjre oidho geche kama moko bende wuotho chomo skunde ne chako tam mokwongo mar somo. Rusa ma osekawo dweche 2 orumo odiochieng' ma kawuono kendo somo e skunde mathoth chakore odiochieng' ma kiny. Kinde mathoth ywak jabedo ni omenda mag nyamburko medore kinde ma jopuonjre dokie skunde. Jotelo e kuonde idho nyamburko e kaunti ma Homa Bay kod Kisumo kata kamano koni dwe ni ok gibi yie mondo mika omenda mathoth kuom jopuonjre kaluwore kod ochumi ma oidho. Tarik ma kawuono e wigni wan gi safar mar dok e skul kuom rusa manyo nyithindo nitie mabor. Wan kaka weg matatu kata weg ohala mating'o jowuoth wasaikore kendo geche wanitie moromo kama kawaida. Waneno ka nyithindo to ng'eny to kwe nitie onge ginde momedo onge bei momedo koro gima koyo drepe ne gibed motang' gikona kata sabadi boka kata chandore gi nyithindo majiri kesa koro ji ng'eny koro drepe bed motang' sana. Moro mantie kod stage ka mar medo nengo mar wuoth onge en kaka chen chon nikech ngima oidho to nueng'o bende tin. Yore mag kaka warito ngimagi ringo matek makelo wajali kuonde ka samoro ing'e ndara biro watemo mondo wageng'rego. Ka jonyuol bende koro fuong'ore e dakika ma ogik ka koro nyithindgi dokie skunde kata bed ni ng'ur to thoth. Awacho ni buk mas ni uso siling 80 sani uso 120. Yani gimoro amora oidho nikech dhano be sani obedo mariek ma gik ma jigo skul ge masani koro ni street iyudo ka bechgi kikompea gi last year ka bechgi nochako oidho. Ikruok ne an go to ka giko ma bei town to kaka nyithindo be nobedo rusa malanda nyathi no dhi moe wuoche. Sani ka wuotho kuonde wuoch bech wuoch omedore ma otama kata kao ne nyathi. Kuonde moko kaka e gwenge ma Nandi moko kuom jotelo wuok mar siro jopuonjre maonge nyalo ka bende gijiwo jotelo mamoko mondo kik we japuonjre moro amora bed pacho nikech nok mar omenda. Niliona ya kwamba nileta hata usaidishi nyumbani. Kwa wakati huu ambao uchumi ni kali sana, economy imeuma raia kabisa. Nikaona ya kwamba hata tukifanya sherehe, hiyo sherehe tutakula, tutaenda nyumbani na kuna wanafunzi ambao hawatajiunga na shule inapofunguliwa tarehe 23. Therefore, I'm calling for all the leaders to join hands in the same cause so that we are able to eradicate poverty in our society and community as a whole. Jopuonjre gi ma oyepo kawuono biro bedo e skunde kuom thuolo mar jumbe 13. Gibiro duogo e yweyo ma adundo kata half term chakre tarik 23 dwe mar 3 to gidoki e skul tarik 26 dwe mar 3 ma en thuolo mar ndalo 3 kende. Ka gikone to gibiro loro tarik 21 dwe mar 4 to gidoki e skul mar chako tam mar 2 tarik 8 dwe mar 5. Jopuonjre mamoko mag grade mar 7 donjo e skul tarik 30 dwe ni ka jo form 1 kata klas 9 to biro chako donjo tarik 6 mar dwe mar 2. Piny owacho ne osingo chwalo omenda mag somo ne skunde duto mag piny owacho kapok oyaw skunde. Higani kalenda mar somo dokie wang'e bang' midhusi mar coronavirus rocho chenrogo yare higa mar 2020. Bende higani ema skunde mag primar biro bedo kod kidienje 3 mag somo. Kidieny mar jo nasari mag nyithindo manie kind higni 3 nyaka 5, kidieny mar primar ma oting'o jo grade mar 1 nyaka 6, kaachiel kod mano mar junior secondary mabiro ting'o jo grade mar 7. Judith Omondi, Ramogi TV. Kawadhi nyime nyako Ramogi wang'e mabiro tenore gi weche mag duoko pacho nyithindo mane oresi kaluwore kod nyange mar nyiri. Chenro mar duoko pacho nyithindo ma nyiri manoringo nyange gwenge ma Kuria e kaunti ma Migori dhi nyime. Jo Juma miyowa ler ewi chenro no bende koro geto neno ni jopuonjre go odok e skul. Bang' bete kuonde jod kuom kinde maromo dwe achiel, rawere manyiri maromo 600 mane oringo nyange e gwenge ma Kuria kore duoko pacho mondo gidhi nyime kod sombgi bang' kinde mar nyange rumo e giko dwe mar 12 mar higa mokalo. Ni wazee wa kimila pamoja na mama wa kimila wanasema ya kwamba mtoto wa kike asipotahirishwa huyo sio mwanamke, na inazuia watoto wetu kusoma. Mtoto anapofika umri wa miaka 10 anashauriwa hata na majirani
ya kwamba atairishwe ndiye akuwe mtu mzima. We have talked to the parents about the effects of FGM. We have taken them through the lessons that the children were learning when they were here. Tumekaa na wasichana kwa miezi miwili. Tulianza tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka uliopita. Jotatije kuonde jot mopogore opogore mane rawere manyiri gi ojote ka otende kod apisas go mag piny owacho koro keto nyithindo manyiri gi e lwet jonyuolgi sama gidok pacho. Tuko na wazazi wengine ambao hawajafika hapa na bado tuko na challenge vile hao watoto wengine watarudi makwao. Mtoto wangu alikuja hapa, mama ndio alikuwa anamwambia kwamba afanye tohara. Nimeongea na mama na hata nimekuja nayo hapa, ameongelezwa, amesema ya kwamba hiyo maneno ya tohara atasimamisha. Between December, 1st of December and now, we have been able to prosecute 38 cases. Out of the 38 cases, we have managed to get 10 convictions. Ekar jotno mar Ghosts Women Network, chenro no maduoko pacho nyithindo manyirigi mamoko kuomgi ne oringo nyangi ka wuok e piny ma Tanzania koro dhi nyime. Wa kwanza tulikuwa na wasichana wa cross border Tanzania, wao already tulishawapeleka, tulipatiana Mr. Office ya watoto wakawapeleka huko migration. The parents will sign a commitment indicating that they are not going to subject these children to FGM or any other related activity after this. Kata beni wechigo mag nyango mag nyithindo manyiri sani koro chung nyaka giko mar higani. Apisas go mag piny owacho ka otende kod mago ek mawuok e wego mok mago mag piny owacho ma osebedo e okang' manyime mar kedo kod nyange koro pod osingo dhi nyime kod kedo kod nyange. Because I'm doing the right thing, I'm enforcing the law which the government has given me the mandate to enforce it. I knew that even if there is any witchcraft or any other spiritism, it will not affect me at all. Tunahakikishia watu wetu kwamba wasiweze kutishwa na wasiweze kuogopa. Hayo maneno yameisha na tufuate sheria. Bila wanaenda nyumbani, tutakuwa tukifuatilia kwa manyumba nyumbani kwao, kwa mashule, kwa sababu tuko na zile programu tunakuanga kwa mashule nazo. Piny owacho e boja ten piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne osingo tieko nyange e giko mar higano mar 2022. Kata kamano lekni koro kochopo. Jogo ma osebedo e okang' manyime mar kedo kod nyange mag nyithindo manyiri koro pod onyiso geno mar tieko nyange. George Juma, Ramogi TV, Migori. Endaka proyo koda uchel nyakora mga juang chende eno Oimore omedo ni weche go manyien ka bende enthuolo makoro wakawe yo matino anyisi kacha yego e kodwa mbaka nyiso pachi kotendo gi mago mwaiko ni otino makawuono but yaneno ka oguda ka Yesu wacho ni en gimoro modendo ni Oruba Declaration. Koro Oruba Declaration wacho ni hapa ni mano yo Migori kocha. Mano Migori. Wacho ni okutambua wiu kaka rech kendo kutambua ndugu na dada kaka lot. Yang ni piny ma wach no malera kiano mano ologano. Jo miel ken gi ok nyal bedo fulu. Hai, Jacob Zuma Otieno ni kacho wacho kanyo ni intiero jola Kisumu West Sub-County inanawayo makare kaito mina Avril kantiere Gemra Buru wacho kanyo ni Bati Gilidia omora ahinya mak mana ni kwe kende mokwa kindrai la Giruto kaito bendo kupwa ahinya Jobar Korumbo Secondary School hapa ine giwo page gin bende. Kandi Pastor George Marodi ilungo ni Rodi Jesus Fellowship Church kanyakala kod mekachi ilungo ni Mama Vida kata Madam Vida. Gintiere rodi wacho ni weche manyien mag Oimore molo makare wacho ni ka kuyo bedo to dongruok mar piny bende ngirore ka oponi jotelo nyalo wuoyo kanyakla mondo gimanyo achiel mar rito ganda jo Kenya gi paro maliyo to mano biro kelo dongruok. Opole taso mare na coach Migori bende wacho ni Ramogi TV weche manyien donjo makare wacho ni Wamora ahinya gi Raila Odinga kum chiwore kendo golo koke mar keto piny owacho tesre. Odho soja Uhuru Katino bende wacho ni neno Ramogi TV yo makare. Jok ma bende medo ndiko ka ndi Lydia mana ka wagogi mawiye kata mapiyo piyo. Pastor Komborwa wacho ni nu kademo ng'er ka Kenya ochwakore pas aworo kaka weche dhi mbele. Maurice Dianga Uhuru Kamgundo wacho ni awinjo maler kinane nu makare dala na ka. Jatend piny William Ruto kod jalupne
mondo many yore mag keto kwe. Jopuonj madongo bende mag sikunde kik riemb nyithindo. Beno kanyo ka Joanna George wacho ni intiere kodwa chendo mwalimu Jael gi mwalimu Bernard ka gintiere Migori giwacho ni gikete mana ka Ramogi TV kaachiel kod Mikaya. Kareno Daudi Ores kantiere Tanzania wacho kanyo ni en bende winjo wa yo makare kendo wacho ni Tanzania Ramogi chope yo mong'ith ahinya. Anyanga makopia mano kaonja go Katuma wacho kanyo ni en bende go Katuma keno no weche ge yo makare kata kamano wacho ni jood bura winjo matek manade weche mogo mag CDF. Kaito Denis Otoyo to wacho kanyo ni en bende wacho ni gimaduong' moloyo ni en rito lendo machielo bende botim jakaranda aparo ni en tieleno bende podorito bende korito lendo no chopo ebronso kaka obro paro Paul Simira to wacho kanyo bati ni kawuono koko neno jatelo mano yiero. Okay. Ramogi med ndikonwa obiro bedo kama ndo wasom gi kawa yueyo machielo kata mano gi sani we wadhi yue adundo ka wadugo pod wan gi weche mamoko kokalo Ramogi TV weche manyien mag Oimore. I love View Sasa. And for dessert, Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. Shabaka's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k day. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000 and Bali. 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, bub. Machigni kendo nyakoro mgajongero kamano kumedo kete mana ka Ramogi TV en morwa ni pod intiere kodwa e chendo ni mar Oimore. Kwa dhi mbele wateri nyaki county Masiaya kama jopinye county Masiaya dhi nyime gigolo pachgi ewi duoko manonro manyocha otim ne telo mar Siaya moyango ng'ikruok ma osebedo kochakore e sirikal mokalo. Report no ma ogol gaput ma otelnegi janon kata jatim nonro Edward Ouko oyango di chenro mag chudo mar jotich ne okotim e yo makare sirikal la Masiaya ka chenro mag chiwo orak bende ne opong kod timbe mibadhi. Jopingo nyakoro mgajuang bende loso bang' report no yango ni kata sekta ma thieth ne obedo gi ng'ikruok kaluwore gi kuo mar yedhe kuonde thieth mag sirikal piny owacho ma kaunti Masiaya. Apurno nyicha ochugi gi gavana Masiaya James Orengo mondo mi onon kaka omenda itiyogo kod kaka bede migepe osebedo katiyo. Ma kaka ne jopiny go loso. Iluonga ni Geoffrey Oduor, jadak Masiaya County. Ananeno ka japiny ni ka county government otieko tije, county government kotieko tije, wabedo gi audit mondi before kapok gitero gikgi e county government machielo. Ka governor gilange te owuok itimo negi audit eko wang'e ni one pesa kaka jopiny mar devolution ni otiyo nade.
ok ni irito ka oro ka ng'ato osedhi oseyueyo dala higni gi higni ekichako kelwa ni ka yakiani financial audit. Wadwa ni waneno kapok obedo handed over kata pok swearing in pok otimre. Kuom nyinga iluonga ni Samuel Owino Onyango, an awuok mana Ramba Pundo kaendi. An daher mondo apuo wachno ni sama gavana kata odong' gi tam moro achiel ma odwa dhi, kodong' gi higa achiel mondo mi owuogi telo, to ber ka audit moro itimo mondo mi ong'e ni pesa ni be otiyo nade. To kowe mano to dware ni mondo ong'e ni pesa motiyo godo kata koloso godo gike mopogore kod mag county go otiyo godo nade. Government ka government mora mora ma ae tich kata mora mora ma donje tich onego bed ni auditing itimo. Mae kotim to bro miyo the next government thuolo mar tiyo maber gi pesa magiyudo kata magiweyo e county kaendi. An Consulate Anyango Chieng, jadak Masiaya. King'iyo malong'o, jopiny ywak ga pile ka pile kaka ji tiyo gi omenda magigolo e county. To wach mar auditing ni mondo ng'ato donje telo, kotimne auditing gik mane otimo, to biro miyo thuolo maler mar wach corruption bende biro reduce e county ka county. Jopiny e gweng' ma Nyamataro e kaunti ma Kisii nobago ng'anyo mar chwalo ng'urgi ewi digni mar chenro mar gedo mar ndara ma wuok Kisii kadhi Ahero. Jopiny go wacho ni ndara nosa ne otimo buru maketo ngimagi kamarach kopogre kod rocho chenro mopogore opogore mago mag yuto maggi. Gibuogo mar biro medo dhi nyime kod ng'anyo poni jal mane omiyo oraka mar gero apayano kokuoyo pi mar tieko buru. Hii barabara imechukua miaka 4 kutengenezwa. Sasa maramisi yetu ni hii. County government angalau imwage maji mara 3 kwa kila siku. Juzi Wednesday, Pharmacies and Poisons Board walikuja wakafunga chemist 3 hapa. Hapa nyama tunakula nyama brown. Mboga brown. Nyanya kama mnataka nyanya brown mkuje Nyamataro. Mboga brown Nyamataro. Kila kitu maziwa brown Nyamataro. So tunaomba serikali kama mngekuwa mnatusaidia. Msaidie hata maji peke yake. Maji peke yake at least tusubiri huyu engineer mwenye anatengeneza hii barabara. Unaona wamama wa siku hizi ni wamama wadogo lakini wamesaeka sababu ya fumbi. Ukucha haraka barabara chengwe juu hatuwezi. Saini January na tunaomba mpi wetu mpya tulichagua Simba ni Anthony Kibagendi. Tafadhali shirikiana na Simbarati barabara chengwe. Ukisikia vile naongea kama kitu imenifunga hapa kwa sababu ya fumbi. So kitu tunaomba tu watusaidie ni maji. Lakini kama hawatamwaga maji, I promise them barabara tunawakisha mtu kila siku moto, kila siku moto mpaka wamwage maji. Moto. Bidia. Wacho ni Nyamataro kono kidwaro gimoro mama brown nyaka chak ma brown de Nyamataro. Koro en moto. Ay, kwe Nyamataro nyakorom gajwang wang'e mago mag thieth. Chakre higa mar 2003 chenro mag kedo kod tuo mar ayaki pachoka osego okang' makare kendo kwan mar ji ma ohewo milion 1.4 matiyo kod yedhe ma kweyo tuo ayaki kata teko ayaki yangore ni oseyudo resruok kendo duoko piny teko midhusino. Ma oyangi kod jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha e nyasi mar hingo higni 20 mar chenro ma isiro gi tend piny Amerika mar chwalo kony ne ji mani kod ayaki e piny Kenya. Nakhumicha okone kaka migawo mar thieth gi kore mariwore kod pinje maoko mantiere kod dwaro mar kedo kod ayaki e piny Kenya ahinya to e kind rawere. The US government has been a major partner in advancing the Kenya government's agenda of ensuring universal access to HIV services for the Kenyan people. Kenya has the 5th largest HIV epidemic in the world, with the national prevalence at 4.3%. The number of persons living with HIV in Kenya is estimated to be over 1.4 million, with about 10% being children aged 0 to 14 years. Over the period of partnership, and especially in the past 10 years, we have witnessed a 68% reduction in new HIV infections and 57% reduction
in AIDS-related deaths. Riwruok mar thieth e piny mangima WHO ogolo sir mar chiemo ma oseikore ma nengone nyalo romo $26 million ma imiyo nyithindo mani kod kech e counties ma Isiolo, Samburu kaachiel kod Turkana. Counties go bende gin moko kuom counties 23 nyakoromo Gajwang' ma oro gi Ngaji ma Leyo okwako. Oro ma okwako pacho ka osekelo achiedh nade ne jo Kenya maromo 4.3. Jakanyo mar WHO Abdurrahmane Diallo opuoyo okenge ma piny owacho oseketo mag chwalo kony ne jo Kenya makalo e midhiero mar oro kod ngaje ka chiemo ma kamano bende nyalo konyo nyithindo maromo 10,000 man gi kech e thuolo mar dweche 2. We gather here today to officially receive the 5,000 cartons of Rutuf that is ready-to-use therapeutic food, valued at 26 million, which is adequate for the treatment of 10,000 children from 6 to 59 months who have severe malnutrition. Having over 4 million people under severe food shortage is an extremely difficult situation for any government and anywhere. We also applaud the response by the government and its partners in delivering the necessary support to these communities. As a country, we are going to work extra hard to ensure that we build resilience in health systems to be able to respond to all shocks, including climate change shocks like the drought situation we are dealing with. Kama chelo nyakoromo Gajwang' riwruok marango weche mag chiemo e piny mangima FAO ojiwo counties mag gwengegi nigi oro oket maino e loso kuonde yudo pi. FAO wacho ni sani chenro mag dongruok e gwenge ma otwo winjore obed gedo mag yawo mondo konyo jopiny. Apisas mag FAO ne loso kano gisidho chenro mar pi Taita Taveta kama gilero ni riwruog piny mangima UN pod menyo keto kenge makare mag reso jopiny korka yudo chiemo kod kungo chiemo go. We are also expanding to bring others to really create jobs. For instance, one that we are just initiating is on feed production and commercialization. And again, it takes me to go back to livestock and say that because it's the livelihoods of our community, and we saw how much livestock we lost. If we really focus on feed production and commercialization, we can also create jobs. And again, I really want to target the young because we know that they are really challenged. Go and gang up, and I've really lobbied for that. Go and make a consortium, a big group, billions, about 10 billions, we shall be okay. Tutashukuru sana if we gonna gang up. Even when you're talking to somebody else, me as the chairperson of Council of Governors in water, kindly just tell them, if they want to assist Kenya, first of all, when you talk about forestry, alafu hii miti, we grow them today, if there's no rain, zinakufa. That's why even wanted to change the narrative to call tree planting day. First of all, we have to plant the trees. After nurturing and seeing them, they may grow, they can support themselves. After that, ndio sasa to declare tree day, planting day. Wadonje mag ohala kama kambi keyo modhi e pacho ka Kenya Pipeline Company owalo Joe Sang kaka jatatije e yor kojolo. Sang yande omako lemono nyaka higa mar 2018 kama nogwe tenge wira ne weche mibadhi mane miene. Jakom mar Kenya Pipeline Faith Bet Boynet olando ni gwelo mar Sang opuodhi ni chakre tiyo kata chako tiyo kawuono kendo dhi kawo thuolo mar Dr. Irungu Macharia mani thuolo mare mar bede apis nyocha ne orumo tarik 1 madweni. Boynet wacho ni Kenya Pipeline noloso ohala mabup kane otayo bad migaono. Koromoga John kwa dhimbele gi mago mag ohala uchumi mar piny Kenya pod dhi medo dongo mana gi atamalo 5 higani maen kaluwore gi nengo mar mwandu mamedo idho midhiero makagi kacha ma okwako piny to kod pek mar gope ma Kenya nigodo. Maen kaluwore kod lipot ma uchiw gi bad migao mar tiegruok mar Institute of Public Finance Kenya IPF. Report no yango ni rem mar keto kenge kata chike makare wi yore mag duoko chien gope ma hinyo bajete higa mar 2020 kod
2021 nomiyo Kenya obedo gi pek mokalo kendo keto singo mar gope medo bedo mapek. IPF kata kamano okoni geno nitie geno mar dongo mar uchumi ka sirkal oketo kenge mag duoko chien gope kod rem ma hinyo budget kendo keto maino e chenro mag uchumi kendo ma ochuno ni nyaka tim. Global events such as ongoing Russia-Ukraine conflict, high inflation rates, and climate change-related shocks are likely to erode gains made from the economic recovery strategies, slowing the Kenyan growth to about 5% in 2020. Ramogi ntolo machela bende wakao yio bati nwa singo nenye kwa Ramogi ni waburo medo somo ote magi kabende otego medo donjo gi medo golo pati kote ndregi mago mwae kone gudhia umaka uno Daudi Ores nyiso wakacha bati ni enigima uoro ni to miriambo nyalo ringo pio maluor pap asasa ka adier to potuyo mana woche Tanzania ka wale munu mondo kubede Kenya. Ero kama na inya sama poda adieri go orako to Miriam osedo chopetol koro ngame biro kawo ni jaloch ngamo chopetol koro adieri be koro nyaka kasre gi tuo kata ko in Miriam kata adier koro adieri be kasre gi tuo woche gi kodita enya Miriam olor pam sama adieri chopoto pinyo selit bana adieri Reverend Jojo Yomba pat gweng wuod tsunami kawuono wacho ni ruenya bat gwenge mag Asia koni gemia Ramogi ler kendo chwalna mana mos ne Lydia kendo an benda rito pe magadhule kangu chope weche mag tuke. Otise nyakwar nyawadi wacho ni baba pod pek meli en sindo mwalo hapa ni manopache beno pio bende wacho kanyo ni Eldret Uasin Gishu County Ramogi TV chope yo makare aneno bende kama kojuang David Omondi kantire nyakat Nyabondo wacho ni entiere kodwa chendo ni Polo Mondi kantire Muranga County wacho kanyo ni openjo jo Nyamataro kabende onyalo yudo chako ma brown Odhi Nyamataro. Gisa koranje jeruwe bati gi Lydia neno maler ruwe kae ya winjo mana kaka liet mar siasa oduoge piny Kenya gie sani kendo Mathizo Nyacho wacho ni asiro jo bura makoro oramo ni nyaka migi CDF gi kasa kigiwe gimora mora. Kato Jen Nyaropio kawuono owacho kanyo ni kawuono ekono jatende manomondo ne saa 9 ma okuchie kose chiomo yieng koko neno jatende kawuono nyaka nogo ombulu higa mokalo kaeto anno kobodho wuoda bila wacho kanyo ni ento moso mana mama gi mina kelo neno bende kanyo ka Cornel kawuok Kisumu gwenge mag Chiga wacho ni gin bende onego hol negi e pie ndara mawuok Chiga kadhi Kibos ni embe kanyo buru nego gi mokalo Kibos kanyo kabende Kaifans kawuok Obambo wacho ni ento oye gi baba wacho ni wadhi ng'anyo kaka baba ose wacho. Okay, kaendi Sam ka iluongo ni Freddy Kabia Nyong'o baba wacho ni aneno ka baba koro golo koke wan ka otimo kamano to chunywa duogo nikech onyisowa ni okwan kendwa. Okeyo Jakabodo to wacho kanyo ni ento yuago mana kuche manogoyo ka koro wacho ni kura no sekelo yuarwok nyakisegi podonge winjruok makare kendo ler makare ni ng'ama en jatend piny Kenya. Kaeto Hillary Wood Nyakuyugi wacho ni entiere kodwa chendo ka entiere Nyamaro Kanyakach okoyo haima bene nyithindo madhi skul te kendo walamne piny Kenya Nyasaye okel kue e kind Raila gi Ruto. Kaso tinga udi nyorato bende nitiere Kisumu wacho ni Ramogi TV weche manyien mag Oimore donjo maleo kendo malera yie kodu. Benano rafiki Ward Ligala Kabiero kantire matopeni Boston Kayole wacho ni entiere kodwa kaka pile gin kanyo go Pondo Maombo Joseph Obuoro Pastor Morris Obuoro koda Atoti Omboya. Donge nyakwa Ramogi yieno mondo wachakwa yienge manage kanyo wa yue matin ka oduogo pod wan gi mamoko kotingo weche mag tuke to in bende kimedo dikono bro mana timo kaka wasetimo no nikech mano e singo marwa idhi yue ka oduogo pod wan gi mathoth.
Winning on shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. It was very clear on me that you must, TV is about being visual. Yes. Lazima uonekane. Kabisa. So I used to come to the office very early so that the morning assignments, no reporter has come. You're the first so person let me meeting go them. to that assignment and bring the food. So by 10 I'm done. I do my PTC. Nini, I come and package it well for 1 o'clock. Right. Najua hapo ndio. That is where my day ends during the Westgate mall attack. Yes. We were there reporting almost on every 5 minutes you need to give update. You know, by the time the president, in his inaugural speech, remembered the son of Jennifer. Even until now, I go anywhere, everybody is telling me, where is my friend? Leto? Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, on Citizen Digital app. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit na masongo adhia, very good. Riuri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 odhiambo, onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe, jowinjowa, jonenowa. Mana e Ramogi TV. Wuodh bedo ng'ama miyo ma janyuol thoro bedo gi ilo. Kata kamano, onyalo kelo wich bar mokalo. Maristops Kenya ni kai mar misir e kinde ma ipek, chiwo arita makende kendo bang' konyruok. Kaluwore gi dwaro magi, Maristops Kenya yudore wang'apaya ma Kisumu Kakamega momanyore gi od thieth ma Russia. Opuodhgi kod NHIF kendo giyie chudo mowuok kuom kembe machiwo kumba. Yuatole namba mar 08000720005 mondo mi chan romo kata mondo ing'e mathoth. Maristops Kenya, jolonyo weche mag thieth mag joma mine. Machini ya